mag somo gi sekta mar somo osebedo nade somo kama chiegni? Erokamano ahinya Bati kuom rwaka kendo e studio ka mondo wago twak e weche mag somo. Gokinyi jagoro maduong' owadwa Collins Oyuu ne ni ka en bene otemo lero weche to ne gin go wadwa wange kendo koro wange otiyo matek kendo duogo godhiambo mondo pod wamed wacho weche mag somo. Yes. Aparo ni mano ber. Gima nyalo wacho ni onge pogruok manitie kindwa gi jo Kuppet wad jonat nikech watiyo yore mopogore to wan gi dwaro be mopogore. Nyalo bedo ni dwaro mane jo Kuppet ni godo opogore gi dwaro mane jo nat ni godo, to nitie kama nyalo bedo ni dwaro mane wan godo to gi dwaro mane gin godo nobiro moriwore. To ka waseng'iyo dwaro mane wan godo mwaneno ni kama nyocha wadware cha osedonjo kaka dwarore nikech ne wan gi weche abich mane waketo piny. To wang'iyo weche gi abich kaka ne sirikal okawogi kaka ne wabedo piny gi Teacher Service Commission nikech kata CS Labor manyien be nodonje emomiyo wacho wach sirikal. Yes. Nodonje to ne wadhi oluongo waloso kode ne wadhi wa register dispute ni nitie weche ma chando wakindwa gi Teacher Service Commission. Ato bang'e be Teacher Service Commission mane wasendiko negi ni nitie weche modoni mondo wawach kodgi. Kane giluongo wabedo piny, kwa bedo piny kodgi weche malich mane nitie mokwongo. Ne nitie CBA mane waketo kindwa gi Teacher Service Commission mane waketo ne wakete iga 2021. To kane wakete ne nitie weche mag omwom mag pesa mane ok odonje nikech ndalo mane waketo koko ne waaye weche mag COVID-19. Koro ne ok waketo weche mag pesa. Koro kochopo iga 2023 ne wadok wabedo kendo mano iga mokalo wabedo kendo gi Teacher Service Commission to oyud omwom moro matin kane wadhi walimo ker to weche mag housing levy. Waleme to ne wawacho ni pes japuonj ok nyal kete kendo weche mogo mag housing levy to pesa notin. Kendo neno ni gima ne wawacho cha ne en adiera. Koro ne wacho ni pes japuonj ni onego mede atamalo 7 kendo 7 gapar. To kane wabedo piny gi Teacher Service Commission ne wacho ni gima kero wacho ni koro onego wakete CBA. Koro wamede CBA mane waketo mokwongo cha iluongo ni addendum gi dho ngere. Wakete makoro jopuonj no yudo atamalo chakre 2.5 nyaka 9.5 ma iga to no kane wawinjore ni kete okang' 2 koro okang' mokwongo no kete iga mokalo Julai 2023. Koro iga ni nonego be no chako okang' mar 2 mar giko cha to no okete Julai kaka ne warito mondo keti. Koro kano chopo Julai koko kete to ing'e ni ma CBA mane wasendiko motere e court nikech kundiko kuseketo koku titere court. Koro kotere court en chik. Koro kano osetere en chik koro onge kaka ne kende idhi ng'ade oko ni ok chule. Ema ne wandiko ne Teacher Service Commission onyiso gi to wadhi wanyiso Labor Minister ni ka nitie chandruok moro. Koro mane gima nudhiro ahinya. Koro mane mwadhiro matek ni mondo wayudi. Alright. Mano be mane wawacho. Na kaka gikanyo